Okay, to koro Jalang'o, ing'e ni seche ma koro weche dhi mbele sani kaka un jo od bura manyien, en ang'o bill sila mage musepango kelo mabiro konyo jopiny? Nikech koro ji wang' te koro ng'iyou. Bill sila mage museparo kaka joma nyien ma koro donjo e od bura ma koro biro konyo jopiny? Gimokwongo ma nyaka wang'i en bill mar electoral laws kod the punishments around it. Ineno gik moko ma iyudo ka ng'ato landa landa gik moko, ng'ato iyudo ka oting'o ating'a ballot papers kaka en emoting'o, ng'ato bukra buka ni en koro kura ok dhi timre Mombasa, kura ok dhi timre Kakamega. To owacho awacha gigo kende en owuon kaka odwaro kaka odwaro. Na we have to make sure ni we have an electoral law, an electoral bill ma will have punishment of electoral process gi gik moko ma dhi marach mineno sani dhi mambele gi. Gino bill no nyaka kal e sama chon. To ubiro timo nang'o nikech nitiere jo od bura moko mwasechako neno